jatend county mar mondo mi omany yo mano mar konyo gi mapiyo kendo tieko chuth achiedh nade mago mag midhiero ma aora Voi mamuomo kinde ka koth chwe. Bende gikwayo riwruok mar Msalaba Makwar mondo chope gwenge go mar mondo mi okony joma mine kod nyithindo ma pi odino negi e udi. Sisi wenyewe vijana ndo tumetoka tukaanza kusaidiana na vijana wenzetu. Kuna watu tumewatoa katika nyumba walikuwa juu ya madari kule. Hao Red Cross tumewapigia simu kutoka maji yanapokuja hawajaonekana. Hiyo kazi tumefanya wenyewe mpaka tumeimaliza wenyewe. By the time tukitoka nje maji yalikuwa yashatuzunguka yanafika kwa kiuno. So tungeweza tujaribu kutoka lakini hatukuweza. Tunashukuru Mungu haiingia ndani ya nyumba kama vile mnaona ni kwa compound tu, lakini kitu kimetusaidia ni ukuta na mengine yalikuwa yanatoka mpaka chini. Yani hata kulala hatujalala, tunasikitika, hakuna msaada wote has from morning till now. Tumeitana Red Cross mpaka saizi hatujaona msaada wote. So tunashindwa sisi kama wananchi tufanye nini? Mtoto ni wa 2 days ametolewa mchanga amelowana. Hakuna msaada wote, tutafanya nini sisi? Pigwa na jirani yangu simu saa 9 akaniambia maji yanashuka. Tukishuka kwa nyumba tukapata kwa maji tayari. Hata sasa tutaanza kwa maji hapo ndani, hatujapata msaada mpaka sasa hivi. Tunaomba serikali tutumete Red Cross waweze kutuata watoto ndani ya nyumba. Jatend piny William Ruto dhi limbe e piny India limbe madhi nyuolo twak kinde kod Prime Minister ma India Narendra Modi. Kalore kod ler ma uchiw kod jawache patloch mano mar jatend piny Hussein Mohamed. Twak kind jotelo ariyogo dhi mulo sectors badito kigeno ne gidhi keto kokgi e winjruok mar jiwo tudruok e kind piny Kenya gi piny India. Sectors midhi twagie oting'o weche pur, ohala, keto mwandu, thieth, jiwo nyalo mar Kenya kod loso yedhe ne thiedho tuoche mopogore opogore. Somo, jiwo lony manyasani, ohala mag nam kod teko mok keth kor lwasi. Jaloso elo kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed olero ni ji 51 kende emane opuodhi kod sirikal mapachoka mar yuoro e romo mar twak e wach mar kor lwasi midendo kaka COP28 madhi nyime e riwruoge mag pinje Arabu. Koloso kod wang' jowi mar Citizen TV midhiamo manyoro ka entiere piny Dubai. Mohamed owacho ni weche malikore ni piny Kenya ne oro jokanyo mang'eny mag pinje go gin miriambo. Wacho ni kinde ma piny owacho temo matek mano mar ng'ado budget mar wuodhe madhi e pinje maoko. Weche mag kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi ma osebedo ka ketho lwasi bende ketho ochumi mapachoka. Obiyo jodito mopogore opogore mawuok e sirikal mago mag counties kod migepe maok mag piny owacho osiro wuodhe mag jo Kenya manodhi e piny mar United Arab Emirates e romono mar COP28. The list of people that were cleared by the government, national government, is 51. We have so many other Kenyans from the private sector, non-state actors, county governments, parliament, judiciary. Is that part of the presidency? No. Is that part of the executive? No. So if the president is walking the talk, he was very clear in terms of reducing numbers. He has done so. The other day, he talked about even reducing the amounts of money that people get in allowances that was proposed by the dialogue team, and he said he supports it 100%. But is the president going to talk about county governments and trying to stop them from attending these functions? Is it going to talk to parliament to tell them not to attend? I'm sure when parliament and county governments and other institutions are sending people here, they also have their own agenda. Moko kuom jod bura ma Kenya Kwanza okwayo siasa mar mondo mi obol piny pogruok mag siasa kendo giket mahino ne chenro mag chugo duola mar yiero IEBC ka gilose kanisa mar Catholic mayogo e kar chung od bura ma Ugenya. Jod bura go koni owinjo ti kod yiero mokalo kaka puonj mar mondo mi ogeng' midhiero kod pogruok ma jatucho e kinde yiero. Want to request the president and His Excellency Raila Amolo Odinga wakubaliana haraka sana so that we have a functioning IEBC so that we are able to deal as a country with by-elections, boundaries review. Tusiende kusogeza mbele sana kwa uchaguzi so that we then now get married in politics and we don't see the future coming well. Moja ya ile kazi tuliwapatia ni kwamba katika ile ripoti tulipenda waongee mambo kuhusu gharama ya maisha.
wametaka na ripoti kwamba wangependa kuwa na official opposition leader, ile haituhusu sisi wanyonge. Wametoa ripoti kwamba wangelipenda kuwa na ofisi ya prime cabinet, ile haituhusu sisi kama wanyonge. Sisi kama Wanarwanda wenyewe hapa ni kwamba tungelipenda ripoti ile iwe na mambo kuhusu hali ya maisha ili yakuja wapi chini. Weka inji mbele, vitu vingine ya leadership ya nini nyuma. Na kama serikali imeundwa, wamepita kura ama wametangazwa hata na njia gani, tuheshimu hiyo serikali. Yes, because it is our country. Nyakoro mgajwang dakika ni prario ko dabiro tok sabiro marudu ching kapo kaka yo matin asema nemo kuko ote mabende donjo Jona Pidi iwacho ni RAMOGI TV kintiere e gwenge mag Bunyala Road Upper Hill wacho ni RAMOGI TV ler. Derek Rains aneni ne wacho ni no chenro achiel kachiel. Paul Owalu wacho ni winjo weche manyien kintiere Seme Kambundi. Aneno weche moko mabendi uyoro naka kod Alan Tindi wacho ni wuod Kanyada Nyal Kinyi kintiere Mbita Town wacho ni RAMOGI TV yudore maler kintiere Mbita. Atise Nyamigori wacho ni no chenro makare. Edwin Edu himbeda neni wacho ni ntiere chenro kintiere e gwenge mago mag Miro. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni RAMOGI TV ler. Yena mar mun meka yo matinya kor mgajwang podai ko ni mathoth e weche magwa manyien mago mag Migago kikidhi maboro. Sasa vile uliambiwa that umeshinda ulihisi aje? Nilifurahi na nikashuku ni kama itakuwa ni ukweli ama ni zile phones tu wanapiganga tu. Lakini sasa si umefika? Sasa nimefika, nimeamini ni ukweli. Umeamini ni ukweli? Yeah. Ongelesha watu nyumbani, waambie vile wanaweza jipanga pia wafike hapa pia. Nasaambia hii mchezo wa jipange na views sasa ni ukweli kabisa na wanaweza cheza na washinda kwa venye mimi nimeshinda. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Chieng tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku. Ji dhinyore te kanyo kar jopiny. Magi duto yudore mana RAMOGI TV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to oteng abiro timo numa gima abiro timo okono timo jo Kenya bu usaulibu mapile pile buch jopiny. Tunti kunde moko bere japiny mano golo unalos go kembe gi eki. Nisa ni koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny okuwinji e od bura miluongo ni kadam. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo nyakach dendo nombija tai nyakwar guok kocha pesa. Tich adek sadek otieno kik bai. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwest reggae, ja, Rastafari. Always listen. Tuaki jothumbe nyakura magonjwa kamora magintie. People crave is the different. They crave the exotic. Yeni kila tungi kare. Kama nene edition. Benga kaluka Cha beach nyakura magonjwa sukus. Kamwati memana kama. Kitemana ngoma wake nyinga en Papa Weekend ukich tichario tichadek tichangwe tichabich sapar gida kapaga beach nyaka sapaga rio warom. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi ni mar en gima timorega. Yud chudo maromre kodi kaito
to iti kod omenda matin ne chudo miyudo. KCB ni yetu. KCB ni yangu. KCB is mine. KCB ni yetu. For people, for better. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo. Abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Nekorom gajong machiegni wadhi nyime gi weche manyien mago mag Migago. Moko kuom jotelo mag Kenya Kwanza osechako kwedo dwaro mar Azimio mar mondo mibagi ombulu mar paro kata referendum ne puodho lemo manyien mag joket sirkal Tesri. Seneta Manandi Samson Cherargei wacho ni ma ok en kinde ma owinjore go siasa mar ombulu mar paro. Nimeona hii mambo ya NADOB hii ya Bomas ilikuwa na nimesikia jirani yetu Raila anasema hii mambo. Nataka nimuulize rais, hii si wakati ya referendum. Hatutaki kwenda uchaguzi. Si tumetoka uchaguzi juzi. Mnataka kwenda referendum kufanya nini sasa? Si hakuna haja, si ndio? Kwa sababu anataka kujipanga for 2027. Lakini nataka nimuulize rais asikubalia watu twende referendum. Sasa the country is in problems economically. We cannot go to a referendum now. And in any case we don't have a functional IBC in place. So hatuna IBC, unaendaje? Let us fix the cost of living. Tuachana mambo ya referendum kwanza na ile mambo ya siasa kwanza. Let us fix the cost of living. Wananchi wapate nafasi so that we can be. And I want to tell the country from Nandi as the leader of this region that as a country let us focus on more important issues. Mambo ya referendum na kujipanga na wale wenzetu waendelee kufanya oversight kwa serikali. Lakini wasitumie hiyo njia bipartisan to try and sneak into the government. Nekorom gajong kwa dhi nyime gi weche manyien mag Migago eni jopuonj mag junior secondary e county Masamburu obogo mar bago ng'anyo kochakore dwe manyien kendo rocho chenro mag yawo sikunde e tamanyien. Jopuonj go bende okwayo ni omedgi osara kaachiel gi loso lwasi makare mar tich. Recently, the commission has said that they are going to extend the contract for another 1 year, and we are here to declare that we are against that intention by the commission. And we want to state very categorically, this contract was non-renewable and it should not be renewed. We have become liabilities to our loved ones because we cannot feed them, we cannot even help them. The salaries that we are earning cannot even sustain us for a week, bearing in mind the kind of economy that we have at the moment. So we want to ask the government to reconsider the amount of salaries. Actually, even other departments of government pay interns better than TSC 100 times. The situations are frustrating. Some of us are working in very hostile environments in which the 17,000 salary cannot sustain us in these tough economic times. We are not seeing anything to do with hardship allowance. These teachers are operating in extreme, very hard working conditions with hardships. We want the government to introduce hardship allowance also to their salaries. JSS teachers are going through a lot. Others are in very insecure areas, and some of them comes from very far places. They've never been there. And then they are all engaged in contracts. Then again, the government wants to renew the contract. That is a very, I don't know how I can tell. Kopogre mano jod bura mawuok e aluora mar Mount Kenya okwayo piny owacho mondo dhi mbele gi chenro mar gedo mag apeini mane osechaki.
Kotenlegi gi jaod bura makangema Peter Kihungi. Jaod bura gi dwaro mar mondo mi apini manochaki otieki koriwa paya mamau matudo gwenge mathoth e gwenge mag Mount Kenya. Kihungi wacho ni negi winjo lit mathoth e kinde manomenda manoket tenge ne gedo mar paya mamau ne oduok chien e budget. Jaod bura majuja George Koimburi bende wacho ni ok gibiyie mar mondo mi oket omenda moket tenge mag apaya mondo tim godo chenro mamoko ka peni go to pod richo. Pesa zetu za barabara ya Mau Road irudi mara moja na hii barabara ikamilike, na sisi hatutagojea zaidi ya miezi 6. Kama miezi 6 contractors hawatakuwa wamerudi, Murkomen pamoja na Kihungi na wengine tutachukua signatures za kukutimua utoke kwa waziri, sisi tuletewe waziri ambaye atahakikisha barabara zetu za Mau Road na zinginezo ambazo ziko Mount Kenya region zimerudishwa hapa kwetu. Ilianzishwa wakati rais wetu Uhuru alikuwa, na sasa president wetu mwenye tuko na yeye alisema itaendelea. Lakini kwa sasa tuko na shida sana kwa sababu hakuna kitu inafanyika. Tuko na shida kwa sababu sasa hata wale wanavuka kutoka ile side na hii ngambo hawezi fika na hawezi patana. Kuna watu wanagojeka hata kutoa kwa nyumba ni shinda. Now, our concern is that the government seems as if is not targeting Mau Mau, or Mau Mau is not one of their priority. And we promised our people. I want to tell the president, I want to tell the CS Lord that Mau Mau issue now is a concern to our locals. Koke weche matimore masawa mar piny Kenya tiri nyake county Mabaringo. Ng'ata chelo yudo hinyruok bang' jomahundu chiele gi magina e kinde monj mane jomahundu go timo e gweng' mang'ara tuko e kar chung' od bura Mabaringo North. Kendo yombo kod dhok gi diek makwan gi okoyangi. Jal mane yudo hinyruok moyangi kaka Collins ne orenge godo e od thieth maduong' Mabaringo ka koro jopiny dwaro mar mondo mi sirikal ojiw arita e gwengego. Kak Francis Changuonya achiel kuom jodak makono wacho ni tieko mahundu chal motamo piny owacho. Jaod bura Mabaringo North Joseph Makilap oseo piny owacho kuom rakruok kaka dwarore kod jomahundu masando oganda nyandwat mar Hoho mar Okak. And we want to call upon the Minister for Security and the President. For how long should this matter continue in the same place at the same time mpaka watu wanapikwa mchana? Yani imagine saa 7 saa 6 jua ikiwa hapa mpaka saa hii tunaelekea Sambudi, bandits wako ndani. Want to call upon the President. It's not enough only to issue strong statements. It is time to take serious action. So tunataka serikali ipate kurejesha hiyo mifuko zetu kwa sababu imekuwa mtindo baada ya kila wiki tunavamia area hiyo tu. Hii ni mara ya tatu sasa ikivamia hapo, na hapo mahali mnaitwa 3 ways na Ratuko village. So tunataka serikali wachukue mkakati kurudisha hiyo ng'ombe yetu na mbuzi. Kopogore gi manya kwa mgajwanga riwruok mar kanise mapachoka mano the National Council of Churches of Kenya. Okwayo oganda jo Kenya mar mondo mi onyakwe kachiel mar oganda ahinya to kinde mathoth oganda jo Kenya. Pod ni kod midhiero mikelo gi koth mapek mosebedo ka chue e thoth gwenge mapachoka. Negi wuoye kar lamo ma PCA mantiere e boma ma Isiolo. Kama negi kwayo oganda jo Kenya man kod nyalo mondo orwak jogo maonge kuonde dak e miechegi. E kaunti ma Isiolo familia maromo 3,000 onge kod kuonde dak ka thoth gi sani odak e skunde ka gigeno chiemb konya michiwo gi piny owacho kod jo Samaria mang'wona. Bende gi kwa jokwath mathoro timo monj mar mondo mi obed mabor gitimo monj makamago mathoro kelo lal mar ngima kod jamni. Kama huu tunaona kuna mafuriko, kulikuwa na mvua mingi ambayo inaitwa El Nino. Tumeona kuna watu wengi, kuna jamii zetu kama upande wa Kambingaba, tumeona watu ambao wamehama kwa ajili ya mafuriko, wako wamekusanyika mahali pamoja, na wakati kama huu kwa ajili ya amani pia na upendo, tunaomba kama kuna mtu ambaye ako na uwezo, unaweza accommodate jamii moja, unaweza ialika kwako mkae pamoja, kwa sababu hii mafuriko haikai kwa muda mrefu, ni kwa muda mfupi tu, na hii mambo tunasema ni mambo ya Mungu na hakuna mtu anaweza ibandilisha, na ni maombi yetu ya kwamba Mungu atasikia maombi yetu na hii mafuriko itaenda kuisha. Pia kwa ajili ya amani,
kuna jamii zetu tunajua sasa kuna nyasi imekuwa nyingi, na wakati kulikuwa na ukame ng'ombe mingi ama ng'ombe wengi walikufa, na sasa jamii zingine ni wakati wanaona ni vizuri waende wakaibe mifugo ili warudishe zile zao ama wale wao walikufa. Ningewaomba wakati tunafanya hivyo hakuna amani itapatikana, na wakati unaenda kuiba wewe mwenyewe unaenda kuiba unaweza enda na ukose kurundi, alabu ufaki jamii yako tuseme mama baki akiwa mjane, watoto wabaki wakiwa mayatima. Tosheka na ile ndogo ilibaki, itaweza kuzaana alafu uendelee, kwa sababu jirani yako ni ndugu yako. Dulma kidoko mibadhi epachoka EACC odoko netende county makisumo lo manengo nederoma milioni 400 maiti moreto kangeto mane ogolo kod jangad bura Samson Okongo dwe mar 11 kama jaket mwandu moro no yud kod ketho Maria Kolobno mane oket tenge ne gero dundu mag KOP. Coordinator mar EACC badema imbo mar Kenya Abraham Kemboi ochiwo semne apisas matiyo kamigao mar lope e county no machiwo boke mabandia mag lo ne joket mwandu ma yako lop jopiny. Bende wacho ni EACC biro mako bura ne apisas e migao mar lo machiwo boke mag lo mabandia. Pipe mokwongo noger kane wan gi ji 50 million kende 50,000 kende Kisumu. Sani osebet $500,000. Waseyudo pesa mar donors monego wa expand go pipe ka. To ng'ani kane ochako gedo kano kwere nomuko nyaka pipe ma ji nobet maonge pi kuom wik achiel. Kitemo los pipe no. Okawo pipe odae oloko tero kuma nyien. Koro nyaka koro kane wadhi e court, jo EACC nobiro moe joinwa, jo Land Commission be nobiro, jo National Lands Office gi jo Kewasco. Ma jaji nowinjo case mowito case gi oko. Ma odni ok onego bed ni ka. Koro eloga wananyang nyum, esirikal ga wananyang nyum. Wanyisi ni king'eyo ni ikawo lop sirikal. King'eyo ni ikawo lop sirikal, duok lono gimodhi konyigo onge. I know we live in a democratic constitutional country. Maybe the grabbers will be allowed some time to maybe appeal the decision of the court. That is his right. That's allowed in law, and we will wait for that. But as it is now, this structure is ripe for demolition. Eseche ma piny owacho keto kenge mowinjore mar chwalo thieth manono kata UHC e kor gwenge. Kaunti ma Kisumu ochako chenro manyien mar kano nonro jotuo kokalo kuom lony manyasani. Chenro no ne omuonyo omenda ma heo siling milion 200 sub counties 2 kapok ne giyare e sub counties duto kaka yorno mar bero weche mag thieth e gwenge. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. E gweng' ma Milo mayudore sub county ma Muoroni e county ma Kisumu, Monica Awino omakoyo mar chako tije mapile gi bag ne ng'eye. Gikone to ochope dala Selin Achieng' ma orwake kod mor. Bang' yogruok kendo mbeko machuok, ochako tije mar chwalo thieth e gweng' kaka pile. Sawa, karibu keti. Taonge. Mokwongo, oyuyo wang' simbe mar ong'we yamo. Bang'e to ogwelo ong'we yambe kendo kawo nonro mar familia ni. Kuna ugonjwa wa sukari? Hakuna. Bagne ni opong' kod gige tich mar nyamrerwa mane giyudo kowuok kuom sirikal, mopogore kod buge 3 mosebedo kowuothogo pile mar kawo nonro. Kawuono, lony manyasani okawo kore kendo gwelo simbe mar ong'we yamo makonye pimo lit mar del kod nonro mamoko matut mag reyo odhiambo. Nyathi ma jahigni 2 ma en achiel kuom jodak ma orito e alwora no. Umesema akona joto? Kidogo, sio sana. Kijoto? Monica en achiel kuom nyamrerwa ma kwan joheo 2,990 e kaunti ma Kisumu matiyo kod lony manyasani e kawo nonro jotuo e kor gwenge. Tij nyamrerwa en tich ma ng'ato chiwore, nikech kokihere to kinyal tiye. Oting'o gik mang'eny ahinya kendo en gima en kod dwaro mang'eny ahinya. Tich nyamrerwa mar chiwo thieth e gwenge ne chalo nade ne nyamreche kaka Monica kinde machon kapok ne chenro mar tiyo gi lony manyasani ochoponegi. Kana chako tij nyamrerwa, nwachako kane watiyo kod otas gi buk.
ne wan kod buge madongo dongo. Koro ne wan kod buk moro noluongo ni MOH 513. Mae wandike nying ji tete mane gweng. Nyithindo plus jomadongo gi udigo. Wan kod MOH 514. Mae ndigo ne watiyo kod andiko kod gi tich ka tich matiyo odiechieng' kodiechieng'. Wantiere kod NC tracking log. Mae ndigo NC nyiso ni mine mapek. En buk ma wang'iyo kod waluwo kod mine mapek. To bende ne wantiere kod buk machielo mar ndiko malaria. Jogo moyudo ka tuo gi malaria ma wapimo malaria. Gino inga mage. Mane nyamreche kaka Monica kaloe kinde mane pod gitiyo kod buge gi otese. Kaka kinde mako chwe kamae. Iyudo ka kane dwatero report samori I teach ya e pap. Isetiyo indiko gik moko te book. Kine yo idok dala kotho goyi buge duto dhie ke pi. Kaki tim onge to kiny jatendi dwaro report. Chuno ni dhi manyo kaki dhi go gi photocopy ng'wech chak duoki chien nyaka kanye e ot kama ni isetiye cha. Ichaki dok indiko gi kendo koka kinyi dhi ter. Samori dhi go gi photocopy stima bendo lal. Kaki go photocopy onge. Koro yudo ka jatenda ok nyalo yudo report samodware. Jatend Migago mar Weche Thieth e kaunti ma Kisumu Dr. Gregory Ganda yango ni chendo ni negi chako higa 2019 kama negi makore kod migawo moro miluongo ni The Living Goods mawuok e piny Amerika mondo sirgi kaka jolony e weche thieth kapok negi tero wachno e od bura matin ma Kisumu bang' fwenyo ni chendo no ne dwaro omenda mathoth. Sama ne wachako gi UHC manyien mar the old government to UHC no kotiyo kaka no wadwaro to governor no timo gimoro ni a bold decision no wacho ni odwa healthcare odonj nyaka od ji iluongo ni community health services. No wafwenyo ni gini dwaro pesa mang'eny to ne waonge pesa go te. Koro governor no wuoyo gi partner moro miluongo ni Living Goods. Living Goods no tiyo Tanzania gi Uganda. Ne gitiyo gi wach mag community health. To ne gisechako community health digitization. Bang'e ne gichako chwalo thieth e yor lony manyasani kidam e gwenge. Okang' mabende nolombo piny owacho ma ochuno nywako gi lwedo kendo yare e pacho kama ngima. ECHS ni nochak gi mar Kisumu ni to ne gitimo upgrading ba ginyisowa ni wadwa ni utest gini. Mano kaka ne wachako pilot mar the ECHS version 1. To ECHS version 1 ema watiyogo in most of the places in Kisumu nikech ne en gi input mar national government gi marwa tiyo e Kisumu ka. Tiyo gi lony manyasani e chwalo thieth e gwenge osekelo lokruok ne nyamreche kod jodak e yo machalo nade. Kawuono nyamrerwa en digitalized. Wantiere kod simbe mane county government of Kisumu omiyowa. Simbe gi endigo gikonyowa e yore mopogre opogre to moloyo gin yore 4 mochung' kendgi. Mokwongo omiyo data marwa mwasetiyo ok lalo yoma. Onge sama koro bro lali nikech otene lweta kaka tingo simuni gimora mora nika. Mar ariyo sim ni ndigo ni kod kama parona iluongo ni taskbar. Oparona gimoro be natimo pile ka pile. Ka piny rugo kinyi tang'iyo mana ni taskbar na wachango. Tadhi pango tija kaka lure kod gima dwaro. To gino okonyowa kabisa nikech waneno ka nyimine koro nyalo nyuol e hospital. Owinjo ko jok magi pressure, jok magi diabetes koro ne dhi hospital nikech community health workers konyo ji gin gi mawazo ko gibedo trained to ka ng'ato nigi problem e gweng' to penjo. Yot kuomwa mondo wabed kwang'eyo gima timore e gweng'. Wanyalo ng'eyo nyithindo matuo gin adi, wanyalo ng'eyo mine mapek gin adi, wanyalo ng'eyo yedhe motigo de gweng'. Kata obedo ni sirikal osegoyo gi nyamreche ondamo majaber kamae mar chwalo thieth e yor lony manyasani e gwenge, rem moko to pod nitie. Kidhi kata irgi yudo ka thoth masin ma gin go en mar malaria sana. Koro ginyalo bet kata gi masin moko ma inyalo pimgo tuo moro amora. Nyamrero bende omed jiwogi otergi trainings mamoko mondo gibed ka gin gi information mathoth. Bende wan kaka supervisors information manie simucha en very bulky. Koro wan kinyalo kelnwa nikech wan gi tablets to tablets gi ok nyal data mobiro cha en data mang'eny koro ok wanyal analyze the tablets. Koro gima ginyalo timo na mondo gikonywa ginyalo miyo supervisors a laptop mondo wabed ka wanyalo analyze data that is very bulky for the tablets. Digitization is a very expensive agenda. In our estimate we require around 1.2 billion to have a total digital system. So it's something that we want to do progressively
depending on how much money we can be able to raise from our own source revenue, but also depending on the partners, how much are partners willing to put in. We are in very close talks with CDC to be able to put in some money. We're in close talks with some Signalytic and some apps to be able to do. But for the first 1 year, we want to digitize 4 wards. Digital way, kata yo manyasani yo manyako koro wadhi godo. Nyamreru use mabor, nyamreru use tiyo matek, to koro nyamreru use kel ne gweng mangima koting'e lwete kama. Kik gimoro timre ni dwa chaki dwoko wa ting'o buge chande. Wadhi mana nyasani. Chenro ni osedhach kendo go kang' maber e kaunti ma Kisumu kendo nyaka sani kwan nyamrerwa madirom 3,000 notiegi kaka yorno mar konyogi yudo riekni mar kawo nonro kod chiwo thieth e gwenge kokalo kuom lony manyasani ka bende ma en yo makare mar konyo e kelo yot e chwalo thieth manono e gwenge ma ong'ere kaka universal health coverage kaka piny owacho geto. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Next on Shambala Wanyama. Amjapanda ndege kwa sababu hamkunywi water. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hana, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu aongezangi ushuru. Shambala Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Riekni mag goyo witado kokelni kod Mabati Rolling Mills. Ka yiero kit witado midwaro ne dalani, penj mondo mi waranti ma ondiki. Odak na lubura kapok oloko rangi kendo en kod waranti. Seche mibiro ikori ne gedo, abotiri kum dila mar MRM. En ka isetiyo kode to weche mag gedo iloro choth. Nyakwara mgajwange kanyo bende makelo e giko mano mar weche manyien mag Migago. Ang'eni dakika odong' mana 5 mar mondo mioro msa 8 mar odiochieng'. Ka chenro mar pok mar mbak ndalo pok odonje yamo. Asemano moko kuom ote magu mabende nuoro kwadhi nyime gi weche manyien mano odiochieng' makawuono. Aneno kanyo ote moor kanyo kod Nelson Agedho. Iwacho ni inenwa yo makare, wacho ni in treasurer mano mar BMU inenwa makare kintiere gwenge mago Ugis. Sharon Dizi iwacho ni inenwa yo makare. Tony Okelo iwacho ni inenwa makare kintiere gwenge mago mag Nam Chumbi. Weche manyien mago mag Migago chopo ni e yo makare. Maso Chieng iwacho ni imoso wa e yo makare. Iwacho ni neno chenro makare Migago bende chopo ni kama intiere. Aso mote mar Henry Odhiambo iwacho ni mor kuom tich matek ma Ramogi timo. Weche manyien chopo ni e yo makare. Emily Auksa iwacho ni intiere gwenge mag Nairobi Runda. Weche manyien ochopo ni e yo makare. Aso ote ariyo tatiek chenro. Sheila Mami iwacho ni intiere gwenge mag Kwala mane county ma Siaya. Weche manyien iwacho ni ochopo ni e yo makare. Rafiki Woodley Gala Kabiero iwacho ni Ramogi TV neno Ramogi TV kintiere gi Oscar Nyakwar Origi, James Oseno Dhiambo, Victor mar Siaya, Opondo Maombo kanyakla koda Atoti Omboya. Erokamano Nyakwar Mgajwang kuom kete chenro manyien mag weche manyien mag Migago. Mabiro en chenro mano mar mbak ndalo. Mana kelo ni chenro makama nyinga en Sharon Ongawi. Bedi godo che makare.
Unapanga kufanya nini? Mimi napanga kulipia watoto wangu fees.